duto mag kedo kod lokruok mar kor lwasi. Mari oyangi ni dhi gonyo kendo dhi goyo okang' mamalo e chenro mar rito aluora. Juma nigi mathoth. Ripode mopogore opogore yango ni joma mine nitie kod ting' maduong' e kedo kod lokruok mar kor lwasi. Mine bende osebedo jogo ma yudo hinyruok mathoth e seche ma midhiero ma ikelo kod lokruok mar kor lwasi onenore, ma oting'o pong' mar pi. Koth ochwe mang'eny modhi opong'o gweng' kama ji odake, mine makwongo dhi e kanisa, mine makwongo ringo gidhi e sikul, gichoko gik moko tete nyaka nyithindo mondo kik pik cha tergi. Chike mathoth oselosi e Afrika mangima, piny Kenya kata kaunti ma Migori machiwo lai makare mar nywando joma mine e kedo kod lokruok mar kor lwasi. Kaunti ma Migori oseloso chik matayo chenrogo mag kedo kod lokruok mar kor lwasi, chik ma ong'ere kaka Climate Act 2021. To watemo mondo mine mantie e Migori ong'e ni to lokruok mar aluora ni ochalo nade, nikech gini ma hinyogi ahinya. I'm doing a lot of sensitization. That is why even as we speak, my people are on the ground trying to educate people on climate change. Penjo maduong' en to bende chikegi osekete tim mar neno ni mine onywande chenrogo mag kedo kod lokruok mar kor lwasi. To ang'o mos miyo thoth mine pok obede okang' manyime mar kedo kod lokruok mar kor lwasi e piny Kenya kata kaunti ma Migori. Tuo pod wigi tek e lo, gitamo joma mine lo. Makata samoro kama miyo dang' kete kata lot kende, useche kuka nyaka miye. You know, they were suffering without knowing. So that's why we do all that it takes to ensure that women are also brought on board. Jokanyo roego mag kedo ratogo mag oganda e kaunti ma Migori ka otele ko jagoro margi Titus Orwa wach ni piny owacho mar kaunti ma Migori osetemo go okang' makare mar nywando joma mine e kedo kod lokruok mar kor lwasi. Kata kamano fuok pod nitiere. Migori wan gi policy ma wacho weche mag kedo ne lokruok mar kor lwasi. Sirikal mar county government ma Migori louru chik mondo mine madieri jopiny ong'eyo ni gin gi weche mag lokruok mar kor lwasi ema obed e committees go. Jatend migawono mochudo chenrogo mag rito aluora kaachiel kod kedo kod lokruok mar kor lwasi e kaunti ma Migori Julius Awuor Nyerere wacho ni joma mine osemi thuolo e committees mathoth ma bende ochuogi e kaunti ma Migori ma bende konyo e kedo kod lokruok mar kor lwasi e kaunti ma Migori. Committee no gin ambassadors mago madhi wacho ni watimo kama, gibiro e bura to gin ema ging'iyo ni to maendeleo mitimo kani en mane, gin ema giyiero. Riwruoge mag oganda e kaunti ma Migori wacho ni joma mine mathoth to ahinya ma odak e kor gwenge pod okia kata tijgi e okang' mar kedo kod lokruok mar kor lwasi. Koro mine mang'eny kabisa tijegi ma gitimo kata me dala gitimo to ging'eyo ni gitimo gi nikech lokruok mar kor lwasi. Sirikal nyaka koro bi gi yo moro mar keto joma mine kochakore gi e gweng' kuchocho. Tend kaunti ma Migori ni giseloso grube maromo 10 mag mine matimo tije mopogore opogore ma oting'o pith mar kich ma gin moko kuom chenrogo ma ginywande joma mine e okang' mar kedo kod lokruok mar kor lwasi e kaunti ma Migori. Juma, Ramogi TV, Migori. Riwruok ma